Nyakwara moge jwang en juma manyien ting'eni mano wachako chenro mar Ohala Gi Mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen wakelo ni chenro mapuonji kendo miriekni mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono Nyakwara moge jwang chenro terowa e kaunti ma Kisumu kama wayudo thuolo mar bet piny kendo watwa kae kod jal moyawo kar rieyo fuoni mag del inyalo luonge ni gym. Kae otime e holno mag Akan e kaunti ma Kisumu kendo kae oleronwa kaka nochako ohalani. Manyaka sani jogo mantiere e osuptal tiyo godo, jogo mantiere oko bende neno kaka ginyalo yudo resruok. Kama noket mana tenge ne ji matin, kawuono yawo ne oganda duto gi lengo achiel kata get achiel mano mar rieyo fuoni kendo mar miyo oganda teko mopogore opogore. Kawuono wayudo thuolo mar twak kod Joseph Okelo. Joseph Okelo osetimo ohalani kuom higa sani. Higni ma bende osebedo kotimo ohalani, olerno moro mosebedo go kae, midhiero mosekale kaachiel koda kachiedh nade moko bende moseyudo e tich machalo kamae. Joseph Okelo ema chakonwa chenro ma kawuono mar Ohala Gi Mwandu. Aniluonga ni Joseph Okelo, ajaga game. Kisumo ka timo ohala mar wellness otimo ohala mar gym. Gym ka wan gi a lot of things mantie, but all in all, oriwa wellness mar dhano, kit dhano te, dend dhano te. Ohala ni achako timo 2018, ema nachako ohand gym. Bedo ka chon natimo ga mazoezi. Koro mazoezi kana timo na develop interest e ohala mar gym. Koro kana ayudo opportunity ka ya kan hol ka, koro mana wacho ni mondo ayawe ohala mar gym. Koro achako time higa mar 2018. Mor ma yudo ni okonyo ji mang'eny, osekonyo ji mang'eny. Nitie jok mabiro ka ma bedo referred gi daktari, jok mantie gi lifestyle diseases, nitie jok ma bende donjo ka mose compete, mose the international standards through competition mar bodybuilding. Koro ber maseyudo number 1 en ni ji mabiro ka tuo mang'eny mobedo referred gi daktari, ng'eny gi yudo ka wathiedho malokre mawuothi. Sana jok mogo stroke, jok mantie gi diabetics, warwako ga program moro kanyo ma kwase train gi yudo ka bang'e joma mantie gi problems chako wuotho mabed maber, gibed joma ber. Interest, nan gi interest mar bedo gi gym. And kana donjo timo ohala mar gym, nakwonga bedo ng'ama train mokwongo. Koro kana si train, koro ka develop interest mar ayaw kara mondo abedgo, mondo bende atim gik moko ma ji timo e gym. Ohala mar gym is a bit expensive. Number 1, ibro dwaro mashinde are a bit expensive. Ibro dwaro weights, ibro dwaro space bodwaro maduong' nikech mokwongo nyaka ibed gi kama studio kama itime classes mag aerobics, nyaka ibed gi gym itself, nyaka ibed gi kama itime cardiovascular workout, nyaka ibed gi kama ji luokre maler, gi kama ji nyalo betie katimo nutrition talk. So it's a bit extensive mondo yaw ohala mar gym. So odwaro at least mondo ibed gi pesa maber matin kinyalo yawe. Kidwa chako, kaka an kana chako na olo loan. Adhi e bank omiya loan. Koro loan ne mana chako go. Nariwo gi savings na matin, mane mana chako go ohala ni. To gima nyalo wacho ni kidwa chake, kidhi e bank nan gi collateral mana chiwo. Akawo title lead na mana miya go loan. Koro mane mana chako go ohala. Challenges osebedo mang'eny. Iyudo ka a lot of new things biro each and every time, and then equipments biro manyien. Koro ing'eni yudo ni every time and then dwaro ni loko kata equipments.
equipment's expensive. Koro iyudo ni samoro equipment achiel kende en gimoro 700,000. Koro mondo inyiewe, mondo cope up with the time, manyiso ni nyaka bed ni iwilogi throughout. Number 2, ji ok osebedo ka nigi income maber sana last year. Turnout nok ber, iyudo ka everybody was crying and economy was not doing well. Koro mano was the biggest challenge. Iyudo ka ji ok obiro mang'eny, ting'e ni iyudo ka ibende ok inyal yudo pesa kata michulogo jotich, ichulogo rent, asti bendi dong'ie gimoro matin kanyo. Anyalo mana advise jothurwa ni gimoro amora nyaka ichak matin, to podho be is a way of learning. Koro ichake, the only problem ni kok iyudo kama strategic, tinyalo yudo ka onyalo bedo a bit challenging. Koro nyaka iyudo kama strategic, aste kinyalo yudo ji mang'eny. To kapo ni ok iyudo kama strategic, to onyalo chandi matin, lakini ing'e afadhali chak moloyo kok ichako. So kisechako no tibiro yudo the problems where it is, to koro problem ge miloso tineno kaka gik moko dhi to bedo abeda gima ber. An gi advert e social media, referrals be wantiego, ajaketo ga adverts e posters, kidhie ginene mag jo county, billboards mag jo county go, the LED screens mago be aligned ga kanyo. Koro ng'enyne ayudo joga through adverts maketo ga screen, then gi social media. Chon wellness nowe ni joma body magoji. And kani dhi gym, kinyiso ng'ato ni dhi gym to ne ng'ato ng'e mana ni idwa go ng'a. Koro tinde Koro tinde ji noduogo realize ni gini en a lifestyle. Koro gimomiyo sani ji ohoye nikech lifestyle diseases obiro mang'eny. Koro chando ji kabisa. Koro each and every person, gik moko ma ng'ato nyalo timo ma physical onge. Koro the only place minyalo time physical activity en mana e gym. Kanye inyalo yude konyruok nikech obiro konyi brom tuoche moko mag lifestyle diseases te ok ibi yudo. Kendo ibo yudo ka at the long run ibedo gi good health. Osekonya kuonde moko achiel ariyo adek, chulo fees ne nyithindo, setimo gik achiel ariyo adek, so anyalo wacho no ber, okelo mwandu. At least ok oweyi nono, nyaka iyudie gimoro ma igeng'o ga achiel ariyo adek. Namba na mar simu en 0722 36 71 65. Anyalo nyiso oganda mantie within Kisumu town. Wan gi gym e Aga Khan Hall ka. Gym is very affordable. And it is the only gym mantie gi running track and walking track. Onge any other gym in town minyalo yudo ka minyalo wuothe kata ka minyalo ringe. So we have a unique feature minyalo bira godhiambo, ti stroll mos outdoor kama kata piko kenya gwei, and very safe. Wan gi ample parking maduong, and wan gi instructors, fully equipped gym. Do I hear ni kubiro, you will get the best services mubro yudo ever. So we would want to encourage you ni come and visit us. We do the best compared to none. Nyawuora moge Jwang, wasewinjo sigand Joseph Okelo kako timo ohala kendo kako osebedo kotaye kaunti ma Kisumu. En kinde ma odak wiyo machuok, to ka aduogo ka kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Wadwa winjane, in kik ichun nyako ni giti marus. Kaponi baba ni biro fwenyo, kata kaponi pari biro dhi ka polis. Onge gima biro timre owadwa. Kaponi abro yudo Rakesh no ano ka bi muono.
ere kaka en onyalo kawo pari gi thuon kae otimo richo maduong'. Kapok pari ochopo kae banene kongima, ano kabi modho pi to kendo kabi chiemo. Mama ne oringo neko. Koro nikech nyakono en ok odwa chamo gimoro amora kae. Ka gimoro nyalo timre ne ka en pok omiyo ni tim Mwandu, mama be bedo gi wich matek. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwini mano chaya sane bandi. Machieng moro yano wang' masonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Okinyi. Kick by. Arwakini macheni kendo nyakwara muge juang' chenro mar Ohala Gi Mwandu dhi nyime kendo ka wamedo kolo oweli mopogore opogore. Ne wasingo ni sano duogo ka gi jaohala mar juma en adier. Parre nyalo miwa paro mopogore opogore kaka wanyalo bedo chenro ni mar Ohala Gi Mwandu keyornwa ote machuok. SMS line mamo yawo men 3 nono e Facebook mano mar Ramogi TV, Facebook Ramogi TV Kenya. Imiwa paro ke ja ohala wabiro iri kama intiere. Kawono nyakwara muge juang' kawo men jaohala mar juma wamanyo sigand George Akelo. George Akelo timo ohala mar uso gige sola mopogore opogore moting'o betri minyalo konyori ge ot e kinde ma stima bende olal. Magi gin gigo kata mwandu mawuok kaluwore kod teko mano mar wang' chieng'. Kawuono wabet kode piny, omiyo wariekni mantiere timo ohala machalo kamae. Ber minyalo yudo ka itime kod jok moko man machiegni kodi, ahinya jogo bende mawuok e pinje maoko. Bende ing'e ni jabedo gi chamano en partnership. In kacha kod clients magi mawuok e pinje maoko, mwandu ma kama kigolo oko machopo pacho kae, gichopo nade. Mor mane mantiere tich machalo kamae. Doher mar timo ang'o e kinde mabiro gi ohala ni mosebedo kaka otimo e kaunti ma Nairobi kod alwora mage. Sitima ikeyo e kone mopogore opogore. George Akelo e jaohalawa mar juma. Iluonga ni George Akelo, awuok Homa Bay County, awuok Rangwe constituency, Kagano. Atimo ohala mar Green Energy Solution. Ohala ni asebede kuom higni 3. To naneno no ber mondo mi watimo ohala machal kama indi. To nikech okonyo ji, oduoko ibedo gi bill mar ke electricity dok chien. Kitimo ohala mar sola to en gi pesa nikech bill mar electricity dok chien, koro ji biro kuomi mang'eny ng'iewo gini dok godo e gweng'. E gwenge iyudo ka stima onge, to Green Energy Solution ni ema konyo ji e gwenge kocha. Ohala ni en gi yuto mare nikech gimoro amora tichako gi purpose ni nyaka idhi yud ohala e wi gimitimo. Koro en gi yuto mare, mane manomiyo ochako ohala machal kama nikech yuto mare ber. Cleophas mayo ohala masani dhi nikech king'iyo kaka remote areas iyudo ka stima kodonjo kuonde moko, kuonde ma be stima iyudo kosedonje to stima ok nyal kawo kata mana ndalo 2 kapok stima olal. Koro iyudo ka thoth jowa biro e Green Energy Solution
mondo mi okonygi for security purposes, nikech stima ok tim ang'owa, ok en gima bet e gwenge machalo kaka remote areas. Iyudo ka stima no kobet to tok ndalo ariyo olal, to kolal tiyudo kata ka uduogo kata mana another 2 weeks koka stima tim ang'owa, koka stima duogo. Koro mano miyo ohala ni wachake mondo mi wakony gwengewa. Wayudo ni remote area kochacha, wayudo ni jok mantiere seche moko gionge go weso manyalo donjo mondo mi gikaw gik ma bechgi tek. Koro wabiro gi system ma keto gigewagi mondo mi nitie moko ma bechgi yot manyalo konyo ang'owa, manyalo konyo jok modak remote area. Ma ka in gi siling 23,000 to ina gi stima e ot, kata inyalo keto stima, inyalo keto gini e center kamitiye, to ina kod ang'owa, ina kod stima, nikech ochalo kaka stima. Koro akwayo jok mabedo kaka jok manie remote area ni mondo chopi kama wantiere mondo gitim ang'owa, gi invest kuom green energy solution. Yes. Mwandu ma wayudo ka wapatna gi Chinese, gine ma gikelonwa mwandu gi ka, to wamanyogo chiro, to wamiyo jogewa manie Kenya kae. Yes. To gima dang' awachi ni chandruok ma waneno kuom mwandu ma gikelonwa gi, ok ane chandruok maduong' ahinya mwaneno. Yes, nikech en winjruok marwa mwatimo e kindwa kodgi seche mwatimo biashara makama, ka gisemiyowa wambe wamanyogo chiro to wachulogi. Yeah. Amor sana nikech en mana keto mijing'o e gima idwa timo. Kiketo mijing'o e gima idwa timo, to ohala en gima ber sana moloyo tich andika. Koro en mijing'o miketo kod manyo clients, mondo mi iwuo gi clients, iket clients e ler adieri makende gima gini timo, kasto ibiro yudo ka gigeni dhi adhiya kare maonge wach moro machielo. Tok higni 3 mokalo ne atiyo gi foreigners gi, to kana tiyo kodgi to natiyo kodgi ka ng'iyo ni to gin ang'o ma gitimo ma wan to ok wanyal timo. Koro nakopo gima gitimo, to kana sekopo gima gitimo, kata obedo ni nok anyal bedo gi pesa moromo, to nawuoyo gi achiel kuom foreigners go, mana wawinjore, mana wabedo e partnership e biashara machal kamaendi, mondo mi otim ang'owa, mondo mi wariembi, mondo mi okonywa. Onge gima tek manyalo tamo ng'ato mosewuok oko ni dwa timo ang'owa, madwa timo ohala. En adieri mari ema kiketo mbele, to gimoro amora biro timore ni kaka timo ang'owa, kaka idwaro. An gombona en ni kama koro antiere ni awuoge oko mondo mi abed e kiwango machielo ma koro gigi anyalo dhi omo gi kenda from that foreign countries, makelgi ka kenda moka kaw kuomgi direct. Mane kwan ma an godo tok higni 2-3 mabiro, ni mondo koro adhi om gigi kenda kucho mondo atim ang'owa, akelgi ka mondo ambi ji koro kaw kuoma kaka koro wakaw kuom gini. Ng'ama dwa chako ohala, mokwongo ok ing'i pesa. Mokwongo ing'iyo ni to kadwa chako gini, to be an gadieri, iketo adieri kuomi mokwongo. Kata an kana chake nok ang'iyo ni to be an gi pesa. Naketo adieri gi ng'at mana
adwa timo go ohala ni, koro adieri ni kiketo kibedo godo to nyalo mi step moro achiel mbele. To kidwa ng'iyo ni nyaka kunga bed gi pesa machal kama mondo ka chako ohala ni, Cleophas mano ohala moko bitimo. Mano ohala moko bitimo. Inyalo bedo kata mana $10,000 tidhi ng'iewo gini kamoro tidogi uso ne ng'ato $12,000 tiyudo ohala mar $2,000. To $2,000 ni in eming'eyo kaka itimo ang'owa, kaka idwa time mondo mi ikane kiny ichak idogi timo ang'owa, iwar gi machielo mondo ichak idogi usi iyud $5,000. En mana step by step. Koro an korka kora ka ng'iyo ni pesa ni mondo omi ibed gi pesa mondo kichako ohala to okane. Koro mi ajiwo jogewa ni giwek ng'iyo pesa ma ni gini ka adwa chake to nyaka bed gi pesa maduong' koka chako ohala ni. Ooyo, beda gi chir ni gini adwa time to ere kaka adwa time. Inyalo biro timakori gi jok mosetimo gini to udhi jogi pimoni kaka gini time to udhi adhiya mbele gi biashara. Motivation kaka yudo en interactions with clients, with different people ma interact godo. Makuna ne gini en seche moko yudo ka clients obiro e dukani openji ni gini en pesa di. Kata ok ong'iepo tiwinjo ka in gi ang'owa, in gi courage moro ma nyalo miyo itim ang'owa, itim gimo machielo mamiyi kiny ichak itim ang'owa, ichak imunda. En mana mijing'o ma ng'ato kete gire emotimo. Nikech anyalo bedo 1 week to pok iuso gimoro, to after bang' tok 1 week no iyudo ka Nyasaye oduogo korka kori ma iuso ma be ok ne par ni to 1 week mano ka uso cha kare na en ang'o ma omiyo ka usi. Koro gini en mana mos to wadhi. Ndalo ma koth chwe mang'eny tiyudo ka biashara dok piny. Gimomiyo biashara dok piny, iyudo ka koro solar system ok tim ang'owa, ok tim maber. Mane momiyo koro iyudo ka biashara dok piny. But ndalo ma chieng' rieny iyudo ka biashara biro mang'eny sana, ji dwero mang'eny. Yes, but mbele kae kaka neno kaka gik moko timore, wadhi gi system moro ma kata koro ndalo ma koth no biro to biashara pod biro mana beda nikech koro Cleophas ka siemo ni gimoro kaendi gima wan go kani iluonge ni portable power station. En to in one, oting'o betri e iye kanyo to oting'o inverter e iye kanyo. En ok ochuno kata ni mondo ichaje gi sola. En inyalo kata mana chaje gi stima kende to otimo ni gimoro amora mitimo ang'owa midwaro mano onego bed ni itimo gi stima kata ndalo ma koth ang'owa, ndalo ma koth ng'eny, kata gima onego bed ni itimo gi sola ndalo ma koth ng'eny. Koro mbele ka systems biro mopogore ma kata koth biro bedo mang'eny to ok tim ang'owa, ok nyal duoko biashara chien. Akone ni kik chunye podhi, oketa mijing'o e gima odwa timo. Ok ochuno ni kochako to olwar to ni mano koro chunye tim ang'owa, chunye ojok gi ohala. Ohala en lwar gi yuto mane ohala. Koro oketa bidi kuom gimotimo mondo tim ang'owa, mondo otim gimotimono matek. Then onyalo limo jok matimo gino mondo omiye ang'owa, omiye advice kaka itimo gino mondo tim ang'owa, mondo encourage mondo dhi mbele go ohala modwa timo. Ne jogo duto ma dwa biro irwa mondo ng'e gik ma wauso kata jok ma dwa ng'iepo, ginyalo yuda e namba mar 0705633472 kata 0729685103 kata e Facebook antiere kaka Jojakelo, TikTok antiere kaka Jojakelo. Erokamano.
Nyakwara muke jwang kinde ochopo mar tieko chenro makawuono mar Ohala Gi Mwandu. Wasewinjo sigand Joseph kaachiel koda kamano mar George. E thuolo ni wadak kao yweyo to ken yweyo machuok ni pod waduogo. Warado kendo juma manyien ka wadhi miriekni mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae yo makare. Ikete mana kar kae ni mar juma manyien chieng' tich ang'wen wabiro gi chenro maiye lach. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Ohala Gi Mwandu, donjie viewsasa.com.